Machiegni koro wadonjo weche mag tuke. Greg Snow ema okawo telo e tuke mag golf mag Sunshine Development Golf Tour ma ochakore kawuono e alap ma Vetlab Golf Club ma yo Limuru e kaunti ma Kiambu. Greg olu machiegni kod jotugo ang'wen moting'o Njoroge Kabogo mar Kenya, Celestine Nsanzuwera mar Rwanda, Grace Kasango ma Uganda to kod Mutahi Kibugu ma bende ja Kenya ka gimako thuolo mar ariyo giduto. Celestine Nsanzuwera mar Rwanda tugo maber e bur mar abich, mar abiriyo kod mar ochiko, 14 gi 18. Joloch biro yudo tiko mar tuke mag Magical Kenya ma ibiro bage higa mabiro e pachoka bang' Sunshine Development Golf Tour bedo gi winjruok mar tudruok gi duol mar Magical Kenya. Tuke gi biro chopo e gikone tich ariyo juma manyien. Couple of mistakes first couple of holes, but finally got into some momentum. Going to the end of the front nine, picked up a few birdies. Felt like I hit the ball well at last 6 holes on my front nine. Coming into the front, my back nine struggled a bit off the tee, but I scored. I had some great putts coming in and finished with a 4 under par score. I played well today. Apart from par threes, I played the golf course brilliant. I just bogeyed every par three. But apart from that, I did everything I wanted to do. I'm happy with myself and my round. I'm slowly improving, slowly coming back. And yeah, it's showing good signs.